Odhiambo tarik par koda uchiel dwe mar auchiel gana ariyo apar kod ang'wen nyakoro Mgajwanga kawo thuolo mar wake chenro ni mar oimore en Jumapil ka bende en geno mara ni iriyo makare machiegni chenro ni mar oimore wa ikoni weche manyien ka bende liet mar siasa medore alwora mar God Kenya bende komachielo jo Kenya medo seyo paro mar chik mar omenda makoro geto medo suru e thoth mwandu ma pacho kae wa ikoni mago ka bende duol mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende koro golo pachgi e wach makama duto biro ne e chenro ni mar oimore pane kaka pile nyami wa pachi lae marote machuo kari adek auchiel nono ka bende wantiere Facebook kata Ramogi TV wantiere Ramogi TV Kenya YouTube bende wantiere Ramogi TV KE e mbui mar X to mokwongo magithondweche. Members of these two associations, that are the judges, the magistrates, cadis, registrars, deputy registrars, judicial staff, will stop providing services from the 19th. Jotije doho mapacho kaolano ni okibetiti kochakre tich adek nyaka tich abich jumani kagi kwedo arita marach mantiere kuondegi mag tich. Your Excellency, mimi nataka kukuambia nikipiga no ojue ni kwa sababu watu wamekataa si mimi. Liet medorene jod bura ewi chenro mar twak kendo goyo mbolo ne paro mar chik omenda maigani ka jo Kenya mathoth kwayo gini gi wit paro no oko. And yet in the same party, imagine watu waweka wakipigana hatutakubali. With siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ojoni ochopo samakoro nyaka gitegre ruok margi kaponi pod gin kod lek mar kawo tend piny Kenya. Machiegni nyakoro Mgajwanga chenro ni mar oimore wantiere gi Wilson Ochuka bethuolo mar miwa pach kaka ne wasewacho to moloyo kawuono odiochieng' bende yango wuone luongo ni Happy Father's Day wakwane wuone duto chieng'no maber mar wuone. Inyalo bedo thuolo mar miwa pachi bende inyalo oro ote ni to into ikone ng'awo odiochieng'no mar wuone. Mane chenro mar oimore to mokwongo wachawo gi wechego manyien. Riwruoge mag jong'ad bura kod jotije doho olando ni doho mapacho ka ibiro lor chiakre tarik 19 nyaka tarik 21 dweni kaka yore nyiso chung' margi gi jang'ad bura Monica Kivuti mano ito ngimane kayudo thieth bang' apisa moro mano ng'ado buche chwade gi bunde e doho ma Makadara. Duol machung'ne tije joyal buche Judicial Service Commission bende ochwalo mbele chenro mar goyo koko jong'ad bura mano winjo ndikie tich e doho mar appeal mano winjo bende timo tarik 18 nyaka tarik 21 dweni kagi wacho ni ler ibiro chiw bang'e. Kaka yor nyiso chung' margi gi jang'ad bura Monica Kivuti mano wito ngimane bang' kano chwade gi magina e doho gi apisa mane ong'ado buche. Riwruok mar jong'ad bura ochungo chenro mag doho are tarik 19 nyaka tarik 21 dweni. Members of these two associations, that are the judges, the magistrates, cadis, registrars, deputy registrars, judicial staff, will stop providing services from the 19th day of June 2024 to the 21st day of June 2024, both days inclusive. Riwruogego kamo oting'o mano mar jong'ad bura motisi ni Kenya Magistrates and Judges Association KMGA, the Kenya Judges Welfare Association KJWA, kod riwruog jotij doho mong'ere kaka the Kenya Judicial Staff Association KJSA bende dwaro mondo mi oger doho e yo makare ka giramo ni ok gichak gitie hema e ng'ado buche kaka yor jiwo arita e doho. Forthwith, the members of these associations shall not conduct any judicial proceedings in the open air, whether under a tent, container, or any makeshift structure. Gidwaro mondo michungi tim mar chije machope doho sebedo katimo mar umo wengegi kinde ng'ado bura ka koro gilero ni onge ng'ata ma ibiro yiene donje doho ka umo wengene e yo mora mora kaka yoredo arita margi. That there is no court user who will be allowed in the court premises while in any form of concealment of faces by whatever means unless on ascertainable medical or security grounds. And no objects unrelated to the business of the court or firearm other than that held by a designated officer of the court as shall be authorized by the officer in charge shall be allowed into the court premises or station. Gidwaro mondo mi piny owacho jiwarita e doho kaka yor geng'o maundu ma osebed ka itime doho ka bende giseyo piny owacho kuom rem kawo okang' mowinjore e winjore ma osebed ka itimo ne jong'ad buche.
Early this year at the Mombasa Law Courts, an accused person snatched a gun from a police officer and made an attempt to shoot a magistrate. Luckily, the magistrate was saved when the firearm jammed. In Nakuru Law Courts, a magistrate was attacked and severely stabbed by the use of a screwdriver by a litigant who had gotten an unfavorable judgment. In Garissa, a court user attacked a judge. These are just but a few of the many attacks that have happened in the courtrooms. Paro makamago gilero ni ibiro twake gi duol matawo chenro mag doho JSC, duol mochung' ne jotije piny owacho SRC, od bura mamalo kod sirikal malo mondo mi kadhgi kaka chike mathurka. Our actions are intended to accord the Judicial Service Commission, the Salary and Remuneration Commission, Parliament, the Executive and the National Security organs time to deliberate on these very basic requests. Duol matawo chenro mag doho mong'ere kaka Judicial Service Commission ochungo chenro mar goyo koko ne jong'ad bura mano winjo ndike doho mar appeal, chenro monjo chak tarik 18 nyaka tarik 21 dweni ka koro gilando ni gibiro chiwo ler ewi chenro no bang'e. Jotelo mag din mawuok e counties mopogore okwa jod bura mondo mi orang dwaro mar jopiny kapok gichoko ne wi paro mar chik mar omenda 224 e kinde ma magi timore. Bende kuom jo od bura mag duond bura mago mar UDA kod Azimio, Samuel Arama, Manakuru kod Lilian Gugu marangweyo yango ne gibiro kwedo paro mar chik mar omenda. Juitho Mondi ntiere kod ler mathoth. Gimatinde seche 48 to jod bura chako twak ewi paro mar chik mar omenda mar higa 2024. Moko kuom jotelo mag dinde kod josiasa dwaro mondo mi od bura oyang dwaro mar jopiny motelo ne dwaro giwegi e kinde ma gigo ombulu ne paro mar chik mar omenda. Kopogore gi jotelo mag din Islam ma ogolo paro odiochieng' ma kawuono e kinde lamo mane obagi e counties ma opogore, jodolo mag Kopere bende koni owinjo ket pach jopiny motelo. Obede ni japiny mani piny ni bo miye pache kata winje pache, omiyo chik moro amora kapok okadhi to adwaro ni kaka katiba marwa kata pend chik mane wakadho ni jopiny nyaka penji. Tunakubali ya kwamba ili inji ikaweze kujengwa kwa kweli lazima tulipe ushuru tujitegemee, lakini kuwe na kiasi. Na tungependa kusema kama kuna inji ambayo inatakikana tax relief ni inji yetu ya Kenya wakati huu. Kwa hivyo ombi letu kama kanisa, tafadhali regulate. We need to reflect back. Our government, our leaders at all levels must listen to what the Kenyans have said. It cannot be the bulldoze ideas on us. Bulldozing because they think it is the right thing is not the way to go. Ekinde ma jodolo golo paro, jopiny bende koni ting' koro giwene jod bura mane giyiero mondo kik sir paro no magikoni dhi medo dio jopiny. MP na en Joshua Oron to andair ni kiko kal bill no ne wachangowa iyudo ni bill ni wan jopiny wana mama medo inyore. Daer mondo ogwe oko mabor molal kode tok chiel nikech gima dhi affect ngima japiny kae ok wawinj kamoro kata dichiel. Moko kadhe adier gi sechegi te kochalo kama odhi owit gino endo oko mane tich mane wayiere ne mondo odhi otim, ok ni gidhi kuchocho ti be idwoko gi kama to gidhi kadho gima hinyowa. Moko kuom jod bura mane twak e nyasi ma oyuorie kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kaunti ma Nakuru kama oriwo Samuel Arama mar Nakuru Town West onyiso chung' ni gidhi kwedo paro no. Mimi nimefanya public participation kwa constituency yangu na watu wote wameniambia hii pili ni mbaya. Kwa hivyo mimi ikifika 2024, ikifika finance period ya 2024, Your Excellency, mimi nataka kukuambia nikipiga no, ujue ni kwa sababu watu wamekataa, si mimi. Kaoloso e kar chung' od bura ma Mathira e kaunti ma Nyeri, bende jatend kweth manokie od bura Kimani Ichung'wa olero ni jo od bura biro kolo lipot mar komiti mar budget kapok giketo paro mar chik no e ombulu. Kimani bende olero ni od bura osewinjo ywak jopiny kendo biro mana timo gino makonyo gero Kenya. Kaluwore kod ng'ur ma osebedo wi moko kuom ma oketi wi paro mar chik mar omenda, wenge jo Kenya koro ng'iyo jo od bura mar neno ka gibiro puodho paro no kata oyo. Judith Omondi, Ramogi TV.
Jakom Committee mar budget Ndindi Nyoro opako chenro mar miyo ute chung'od bura omenda mar $50 moro ka moro mar tudo ne jopiny mach mar stima kaka yo mar chwalo dongruok machiegni kod oganda jo Kenya. Kolose kar chung'od bura ma Ikolomani e kaunti ma Kakamega, Nyoro dok ne jatend piny Kenya William Ruto kuom duoko piny nengo mar chiemo, nengo mauta kendo kwayo jopiny mondo mi omi Ruto thuolo mar keto e tim agenda mage. Nyoro ojiwo jotelo wetene mondo mi otine jopiny kar siko chwalo liet mar siasa ma onge tiendgi. E kindeno siasa mag paro mar chik mar omenda mar 2024-2025 bende ne omako mach ka moko kuom jood bura ma Imbo mar piny Kenya okone gibiro kolo i paro mar chik mar omenda kapok gigoyo mbulu. Rais wetu William Ruto ambaye anaisikiza na kuheshimu sauti ya Wakenya, mimi nataka niwahakikishie kwamba tayari kamati ya finance inashughulikia yale maoni yote ambao umetupatia, ambao pia mliwapatia, na pia tuko na uhakika wakati ile bill itakuja pale bunge tutaweza kuipiga msasa ipasavyo ili isiwe mzigo mgumu katika maisha ya Wakenya wetu. Hakuna ripoti iko bunge ya kamati ya finance. So ukiambiwa na mtu piga kura hivi ama hivi, kwa sababu hakuna kitu ya kupigia. Wakenya ndio wadosi wetu. Ile mambo yote Wakenya wanamesema kama viongozi, sisi tunaheshimu huyo wote. Katika hii bajeti mpya tumeweka bilioni 14.5 ambao eneo bunge zote za Kenya 290 watapata every constituency 50 million shillings ya kuweka stima mashinani. Moko kuom jotelo mawuok nyandwat mar mar okak ko jood bura ma Kenya Kwanza mondo mi obio kadh paro mar chik mar omenda mag 2024 ka ochwale od bura juma manyien. Ka gilose kar chung'od bura ma Moso pe kaunti ma Nandi, ikoni kar obedo ni jo Kenya kalengia matek piny owacho keto kenge kokalo e paro mar chik mar omenda mar duoko piny gope ma sani hinyo jo Kenya mondo mi jopiny oyud fungruok e kinde mabiro. Gilaro ni en mana ka okalo osuru ma sirikal dhi choko kuom jo Kenya ema biro konyo duoko gopego piny kendo kelo fungruok ne oganda jo Kenya. Of God. This is where I began my life. Our speakers Akucha Ashike. 2 million engineer Oscar Sudi amesoma sarasara mwenyewe. Collect. It is going to be used to build. To put this in context, it is the first time Senator Jerargei Kawangtoni Ebenezer Rudi, the county security. Juicy, we read the budget. This week I was in Bunge when we read the budget. 3.92 trillion. It is a lot of money that we are anticipating to spend. So for us to raise that money, we have to have this finance bill bus so that tupate pesa ya kuchunga inji. Ikipitishwa tu, nataka nihakikisha kwamba ile kodi itaokotwa kupitia hiyo bill. Hakuna shilingi hata moja itaibiwa au itaharibiwa na mtu yote. Na hiyo budget ikikuja bunge sisi pia tumeshapitisha na tutaendelea kukusupport. Yoro kidon bura mar UDA medo mana mako mach kama kuom jod bura moting'o nyaka jatend kweth mathoth od bura Kimani Ichung'wa okone jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mondo thegre kod siasa mag gwenge manyalo pogo oganda. Kata kamano Rigathi kalose kaunti ma Nakuru to okone jodolo eno dwaro mana halam motegno mondo mi omed fuong' adieri he pacho ka Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. En liet mar siasa mose kwa duond bura moloso piny owacho mar Kenya Kwanza, duond bura mar UDA. Jodite duond bura no medo nyiso kaka okak medo nya kendo pogruok medo gidore kaluwore kod weche mawuok kuomgi. Kati nene to jatend kweth mathoth od bura Kimani Ichung'wa odunyore kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi siasa ma Kimani olero ni nyayo kwede kendo pogo oganda jo Kenya. As leaders, do nothing from selfish interest and selfish ambition, but have the interests of our people ahead of our own selfish ambitions and personal interests. Kimani Ichung'wa kalose kaunti manyere kar chung' od bura ma Madhira okoni tire jotelo masani londo piny kafungo weche mok nyisa achiel mariwo wi oganda jo Kenya kanyakla to mana madwaro nebund igigiwegi. Na ndio nasema hata sisi tukiwa viongozi wote tuweke mambo ya wananchi wetu mbele kuliko mambo yetu ya kibinafsi. Kimani wa Ichung'wa wakuwe ndani, Ndindi Nyoro wakuwe ndani, Petiesa wakuwe ndani.
Weche manoyo rosir kod od bura maki Harundini nyoro. Maneni e kaunti makaka mege kar chung od bura Kolomani. Moko ni en kinde mana nywando jo Kenya duto e dongruok. Ok piso weche manyiso pogruok. Because we want to build an inclusive society of Kenya. Kwa hivyo watu wakipewa nafasi ya kuhudumia wa Kenya, wawe na mwito na maono ya kitaifa. Yasiwe maono ambayo ni ya kugawanyisha wa Kenya na kujipiga vifua. Tunawaambia wawache hiyo roho chafu. Tushikane mkono, sisi Waluya ni wa Kenya. Na wakati wao walikuwa wanafutiliwa mbali madeni ya kahawa, madeni ya majani chai, sisi tuliwapigia makofi. Kata kamano, Rigathi kalose kaunti Nakuru, toma kuchung mare motegno, kendo kone jodolo ni en alam kende motegno emodwaro, mondo yute komar fungo dieri ne jo Kenya, nimar en jal mungere kod wacha diera, elela. Pia mimi munikumbuke munajua I'm a truthful and honest man. Pray for me that I continue being truthful and honest. Sisi sio wajinga. Kama mtu amechoka na kazi aende nyumbani peke. Mimi siko tayari. Hapana. Mtu ambaye anatoka atoke polepole aende. Mimi niko tayari kukalia hiyo kitu. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kama choja tandon bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ojiwa chele kinjo kanyo magazi mio la umoja wan Kenya Lands ekinde mage chako timo ikrok ne yiero maduong maganario prario kod abirio. Kolose gwenge mamu ekinde nyasi mar iko mosendo Professor Kiteme Kamuti Kalonzo leroni duaro mar bedo gi kwe manoni kweth mar Azimio chopo lek mare mar siasa dwarore. Paro makama hosir kod jagoro maduong madon bura mar Jubilee Jeremiah Kioni kod jatend migawo machon Eugene Wamalwa mabende ojiwo jopiny Kenya mondo mi osir dwach Kalonzo mar bedo jatend piny Kenya e yiero mabiro. We will call him out when we hear of violence. Hii tabia lazima ikome kabisa na ikome. Kwa hivyo mpendane. Leaders, pendaneni. Because the cost will be expensive. It will be very expensive if you continue to fight each other, to hate each other for nothing. For nothing. And yet you're in the same party. Imagine, watu wa Wiper wakipigana. Hatutakubali. Na wale vijana mnatumia kufanya kuchochea. Wachaneni na hiyo maneno. And we need to make sure that we get rid of this disaster. And the way to get rid of this disaster is to work together. That is why I'm here. Nimetoka kwa mlima. Mmepokea salamu za Uhuru Kenyatta. Leo tuko na watu ambao hawakumbuka walisema nini jana. Yale alisema jana akija leo anasema tofauti na inakuwa ni uongo. That is why we say that we lie all the time. Na hili ni janga. Ni janga kubwa sana kwetu kama Kenya. Na wananchi tunaomba siku ya leo, popote ulipo, chunguza mbunge wako ako wapi. Zamani tulikuwa na kitu inaitwa mulika mwizi. Wakenya sasa lazima tumulike wabunge wetu. Governor Magarissa Nadhif Jama oluoni hoikore matio machiegni kod duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka e thiro mibadhi e kaunti Magarissa. Jama wacho mage kalore kod apedha manyocha EACC otimo ne moko kuom apisa ma kaunti ma itudo kod mibadhi. Governor no bende osingo ne piny owacho mare biro timo duto mane ni mwandu jopiny otigodo heyo makare. People have really gone out of their way to say things that are not only even true or far from the truth, but things that are really unwarranted. That the governor has been, his home has been raided. They Photoshop, things that are unnecessary, put them together, and put them on social media to scare people, to say things that are not even necessary. If they have to write something, let them write something which makes sense, which is the truth of or truths or things that can really be seen to be logical. Chief Kadhi Mapacho kae Sheikh Abdullahim Hussein kwa Uganda jo Islam duto mondo mi hoketenge pogruok makidek bede kindgi motenre gi odiechieng' nyasi mar Eid al-Adha. Kwayo ni ogolo Mombasa kama koro moko kuom Uganda jo Islam no bag nyasi no kama oko to igeno ni no bag nyasi ni odiechieng' no makiny. Jo jago nigi ler kwa County Mombasa.
Moko kuom oganda jo Islam ne jochokore kuonde mopogore kaunti ma Mombasa e alam mar Eid ul Adha mayango kaka sikukuu mar yango jamni. Sheikh Abdul Halim Hussein, man chief kadhi mapacho ka, ne otelo ne nyasi mane obagi alap matononoka, kuma ne okoni odiochieng' mibage nyasi no kone kokel pogruok e kind jo Islam, to chutho ni mar jomoko biro bage kiny chieng' wuok tich. Katika hii siku tunajua kwamba kuna makundi kadhaa, wengine wenzetu watafunga kesho. Sote Waislamu tuweze kujumuika, sote ni ndugu moja. Watu kubaki ndugu moja, Waislamu wote ni kitu kimoja. Na hizi ikhtilafu ni jambo ambalo linaweza kutokea katika masaili ya kilimo, watu wanaweza kukosana, huyu akawa na rai hii na yule mwingine, lakini udugu wetu unabaki pale pale wala huondoki. Ne okwayo jo Islam duto mondo mi omed paro jogo mayuto gi ni piny kinde nyasi ni, kabende ojiwo gi mondo mi kibag nyasi asasa. Tusichanganye siku ya furaha na maasi tukenda tukaharibu fadhila zetu. Kama tunavyoona siku matukufu hii na hili ni kubwa, ni katika idi kubwa kabisa, inaendelea siku 3 mfululizo. Siku zote hizi kila siku tunafaa kumtukuza Allah. To elap ma Kulthum, mane en gavana ma Mombasa Hassan Joho, ne oseo piny owacho kuom ng'aonge mane oganda jo Kenya mathoth. Okoni en ayanga ni thoth weg ohala sani oloro ohelni mekgi kaluwore gi usuru makore lach ma piny owacho choko kuomgi. Biashara ngapi mpya zimfunguliwa na ngapi za zamani zimefungwa? It is very clear. So for those that have given it a blind eye, I'm sure they do it for their own interested or selfish gains, but the fact of the matter is you are sabotaging the people of Kenya. So what you are doing is to make our people poorer every day. So what is your intention? Unataka wabaki maskini ndio uje uendelee kuwa rule, ama unataki kuwashukishe chini ndio ije kuwapa mapeni kidogo kidogo wakufurahikie? To e chich jamni makikoani, oganda makwar ne joyuoro mar uso kod nyiepo. Thoth jonyiewo ne kata kamano oywago nengo jamni masani gikoni ong'aore kipimo kod kinde mokalo. Mwenyezi Mungu ametufanikia, tumenunua na mbuzi na 7,000, 8,000, mwaka huu ni shilingi 15,000. Wale ambao wanachinja pia waliongeza, zamani wanachukua shilingi 250, sasa hivi wanachukua shilingi 600. Tunashukuru Mungu kuna ndugu zetu Waislamu ambao wamejitokeza kununua na kugawanyiza hizo mifugo, lakini kusoma kweli hali ya uchumi mwananchi ni ngumu sana kuafford shilingi 8,000 sasa kununua mbuzi. Mfuko ndio iko empty. Sasa ilikuwa tunaomba rais pia aangalie vijana wake, aangalie watu wake, aangalie jamii nzima ya Wakenya ili tupate kufufua uchumi kwa haraka, ndio tuweze kufikia yale malengo na zile shida zetu za kila siku. Kata kamano, ywak gi maduong' en ne jotelo moyier onego wuog oko mar kedo ne jopiny mane ogoyonegi ombulu. Kwa hivyo waende wakafanye vile wananchi ambao wamewatuma, waangalie finance bill. Mahali kutaona kuna sitofahamu ama kitu tunamgandamiza mwananchi, waangalie na irudishwe na iangushwe. Odiochieng' ma kawuono ni ma oganda jo Islam yango nyasi mar Eid ul Adha, ma en sikukuu mar yango jamni, ywak gi maduong' en wach uchumi. Gidwa ni piny owacho rangane kaka nyalo duoko chien nengo ngima ma gikoni sani ong'awre malich mokalo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wakone oganda jo Islam hayo makare mar odiochieng' mar Eid ul Adha. Kata kama nyakwar mga jongwa koyo machuok ma en hoi mure dakan prayo kodangwen bang sadek marotieno no kavi min gweth wachono kuone wuon gi Timon Ogenga. Hayo maber mar chieng' wuone. No bende Faith Mzomo wachoni wuon gi Mark Gola kantie dala Bondo. Wachoni ruoth mondo medrito babagi kendo kone hayo makare. Awiti Jarodi wachoni entie kodwa mor gi weche manyien en kanyo gi Tony Ombogo giduto gi mor gi chendo ne maro imore. Mwalimu Jael mar Migori County wacho kacha ni entie kodwa chendo kendo mor ahinya gi chendo ne maro imore. Kwayo hayo maber mar chieng' wuone ne Pastor George Marodi Jesus Fellowship kachiel gi Mr. Ben Amara. Aneno bende ote mara Jakom Gideon Midega. Jakom Gideon wacho kanyo ni en nyakwador ka wuodu yomo gango. Gin kanyo kod Dan Wanga. Giwacho ni kakoro jang'ad bura eminege yo ma ok ni kare. Mano nyiso ni kare wan raia. To wanabed nade karita kwe nyaka koro ng'iye maber mondo mi piny Kenya obed makare. Mama Sonko Mikai Keleko bende wacho ni entie kodo kone wuon pargi mohero Kevin Adada hayo maber ruoth mondo mi omede ngima mathoth omed
tayogi mano kanyo Mama Sonko Mikaya. Charles Solo wacho ni owuok Ahero omora ahinya gi Ramogi TV kaeto wacho ni weche gichopo ne yo makare kata kamano wacho ni owuoro jotelo mapacho ka makoro olokore keto liet mar siasa kar mondo gitine oganda jo Kenya litne ni gimedo pogo oganda jo Kenya. Injinia Onono Jayala wacho ni entie kodwa e chenro ni mar Oyimore wacho kanyo ni sirikal koro girito telo mar Yesu Kristo ema biro telo maber. Hero kamana injinia Beryl Wasega wacho ni Ramogi TV ler kendo kawuono odhialo wuon gi Samson Wasega Arogo kod jaode Eriko Guta gintiere kod gi kendo wacho ni Nyasaye umgi kendo kwaona gi hayo makare. Note mara Odhiambo wacho ni entie kamone Ukulaka omora ahinya gi chendo Vitato Chieng wuod game Karariuto wacho kacha ni embe entie kodwa jod bura madhi kalo wach mar Bilge wadhi bedo ni koro waketo wang'wa kuomgi mano wach mowacho ni ma en osuru makoro dhi nyoganda jo Kenya gibed joma wacha dier kata giong kigie kendo wach mar meto mar osuru e pacho kae. Ken Msafi yenga Olore wacho ni en begin kanyo gidagi luongo ni Nyasumba gimora ahinya gi chenro mar Oyimore. Peter Oyier wacho ni Umalwe Village entie kodwa e chenro en bende. Ano Pastor Elizabeth mar Bungu Glow Church wacho ni entiere kodwa kata kamano gintiere kanyo e budho gi wago Ajeo mana Ajeo mangima mar Bungu lifua kanyo Glow Church wagoyo mos kuom matho mar Ajeo. Nyasaye mondo oyu Vimin gwethano ote mari kendo karo Simon Ongue to wacho ni okwane wuon gi Mosaniro James Ongue oludhe omedi yo mayom wan bende wakwayo hai makare ni wuone duto. Ayo matin maino Oyimore medchelo ote magi kikidhi mabor. Father's Day tuna highlight our shabiki MVPs yani mabuda wenye walijituma kishabiki wakawin some good monies na sasa wamesort their families. Mimi mwana boda boda Aviator imenifanya nimehama kwa tuktuk. Mimi nilikuwa nafanya boda hapa Machakos kupitia kwa Aviator na neema ya Mungu nimenunua tuktuk na pesa ya Aviator. Hii inasaidia jamii. Shabiki ndio deal. This Father's Day, join us in honoring the champions of our homes. Happy Father's Day from Shabiki.com. Bring that back. Kutuma pesa ni free na Equity. Use your Equity mobile app to send money to an Equity account for free and save on transaction costs. It's easy. Simply log into Equity mobile app, select transact, select send money, select another Equity account, enter the receiver's Equity account or Equitel number, and send. It's that simple. Save money every day. Download Equity mobile app from Google Play Store or App Store and send money to Equity for free. Kutuma pesa ni free na Equity. Equity, karibu member. Tindo etikoma na bongo tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno bwengenjo mana. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati mndu arumu yakombwa ani mambi no chote kumusani no yakombwa na mambi ndi no chote bya mate ani nenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mio yetamanyaini. Ngano, migocho ni manyaka nende. Anatemo gocho ni Sarabjit. Tueno ko Maximba, kara nyathina nikanye. Ya wanyasacha. Anakweni mondirit na meher. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company.
May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811*402# to get blessed. Machiegni kendo nyakoro mga jwang chendo eno yimore wadhi mbele gi miweche manyien. Jopuonj mag junior secondar manyicha yudo barupe marucho gi orak mag kod TSC koro kone kamoro mano eno ledhi ma TSC dwa tiyo gode gologi oko e kwan mar jopuonj mowinjo bed ni ndiko yo mongirore. Jopuonj ma osebedo kakedo ratiro margi kuom dwe achiel koro kone ok en gima kare ka duol mandiko jetije kata jopuonj jetije TSC okoyango kaka jopuonj kuom higa achiel gisenyagore gi dhiro somo e junior school ma onge chudo malong'o. Kaka witho moni leronwa riwruok mar jopuonj mar Kupet nyicha osingo kaundamo ne TSC pone ok girucho oko kang' makamano. Kata kamano nyaka sani jopuonjgi pok oyudo report moramora koya kuom TSC. Juma mar ariyo chakore nyaka ne jopuonj 742 yud barupe mag TSC marucho ko rak mayango gi kaka jopuonj mag JSS chakre higa mar 2023 ma bang' ng'anyo mane obak kod jopuonjgi e counties ma opogore e pacho ka. Jopuonjgi ywak ni okang' ma okaw kod TSC elo ledhi mar weyo gi oko kendo chiwo barupe gi ne jopuonj mamoko ma ok osebedo kathagore kuom higa achiel e kinde ma owinjo chak ndik gi e yo ma ongirore. Kaka koro rak no rumo, ginyalo tiyo godo mondo giblokwa mondo giging' yorwa mar bedo confirmed mondo wayud tich mar pensionable and permanent terms monego beni koro chakore sasa nikech budget nose som. Jopuonjgi manyaka sani bet pacho e kinde ma jowetegi to dhi nyime gi puonjo koni ok en paro maliw kapo ni TSC nyalo miyo gi kiach gin oganda ma osebedo katiyo matek gi osara matin e dhiro somo mag junior school kuom ma ohew higa achiel. Think that is very unfair for someone who has diligently served the nation for close to 2 years, because a majority or a good number of us who received those termination letters had been serving the country since February 2023. So to terminate that contract in June 2024, it is a very, very unfair. Kabende gikoni gikia lai mane otigo e yiero 742 kama moko ma bende neni e ng'anyo to duoki e skunde. Koro nitie nyaka jok mane oduoko barua gi gimomiyo nok gidok tich. To TSC orucho tijgi ka wacho ni gimomiyo nok gidok tich pod ok nyal yangi. Nyaka sani gikoni poni oyie duok gi tich kik TSC migi kum mar tero gi kuonde tich mangima teke. And let these teachers be reinstated back to their stations where they were serving. Let not the Teachers Service Commission victimize them by posting them away from their counties where they were serving or to a different region. Jumachiel ma okalo riwruok mar jopuonj mar Kupet ne osingo ka okang' mager ne duol mandiko jopuonj TSC poni ok giduoko jopuonjego e tich kata bed ni nyaka sani jopuonjgi pok oyudo ripot moro amora mar TSC maduoko negi geno. Judith Omondi, Ramogi TV. Nok mar chiemo kod pi malero kwako skunde e kaunti ma Baringo ma osebedo kod midhiero mag rochruok arita kalore kod monj ma itimo kod jokuo jamni e gwengego. Kalore kod rochruok arita sani koro ochuno bila mag majoni mondo mi oket arita ne jopuonjre kinde mag gidhi manyo pi. Skul primar ma Ngataruko mantiere kod jopuonjre 57 en achiel kuom skunde ma midhiero mar pi okwako bang' jomaundu ne ketho kisima kod tangi mag pi mane osebedo ka konyogi e yudo pi maler. Ka skul ma Yatia jopuonjre onge kod chiemo bang' jomaundi ne kwalo chiembgi. Purity Rotich ma en jopuonje skulno koni sani gi kale matek yudo pi ne jopuonjre kod jonyuol ma bende tiyo kod skulno kaka kar dak e seche magotieno. Kaluwore kod luoro mar monj ma itimo gi jomaundu manyayo kuo jamni. Other activities which are not good. Tunaambia tu serikali asije atuangalie kwa mambo ya chakula,
na hata manyumba yetu imepomolewa yote. Huwa tunategemea capitation na fees ya wasasi. Sasa sababu hii area tumepata shida ya hii mambo ya usalama. Wasasi karibu wote walihama na mifuko yao, hawana chochote ya kulipa fees. Tunaenda kufika watoto tunachimba maji, tunachimba mtaro chini, alafu tunachota maji. Hiyo maji hata sio clean, ile maji colored na watoto wanakuja kunywa hivyo. My students are not paying fees because they were given scholarship, and therefore the bursaries comes once in a while. We have been told that over the weekend 40 boys left the school because of the challenges that they are going through. In an area where we are trying to support education, that is really a sad state of affairs. Kama kwa hisani, kama NGOs, watu wa kanisa, kama wako na chakula, wasaidie hii shule ya Yatia Secondary School, Yatia Primary na Kakir, hii mashule yenye iko pande ya chini, kwa sababu watoto serikali wamesema pungua shule, hakuna chakula sana. Tok masira mane ochwade gi magina jangad bura Monica Kivuti do mama Kadara bura Nairobi. Jangad bura ma Kip Kelly East Joshua Cherorot koro dwaro mondo mi ochiw puonj kod kony ne obila ma pacho ka wi chandruok mag dangne mag paro. Kolose kanisa mar Prince of Peace AGS mayudre Londiani, Cherorot olero dwaro mar rango matut pek kod midhiero ma obila ma pacho ka kadhe kendo chiwo kony e yo makare. Omero leo ni onego kao kenge magaru ya mondo mi masira machal kamago kik bedi e kinde mabiro. The BPU is here, GD is here, SIPU is here. With Turkana West. May the officers from SIPU formation is going to introduce himself. Kama kuna kazi ambaye tungependa kufanya katika taifa hili ni kuafikia na kuangalia the mental status ya askari yetu. Most of them are going through a lot of depression. Niko tayari hata kuchukua katika parliament, bunge letu la kitaifa, tuangalie solution, what can be done so that we can help our discipline forces wapate kuwa na maisha pia mazuri. Those houses zile askari wanakaa zinapaswa kuwa improved. Siwe manyumba ambaye inasaidia, manyumba ambayo mtu akiingia ana stress. Jodak maole Serian Sub-County Magilgile County Manakuru obago ng'anyo odiochieng' makawuono kagiywaka ni wang'apaya maigweng'go ok ni yo makare. Giwacho ni chal mar yorego oserocho chenro mag ohala kod thieth kendo nyaka sani nitiere jogo mosewito ngimagi kaluwore gi pek mar chopo e kuonde thieth. Koro gidwaro sirikal kaunti ma Nakuru mondo mi okaw okang' makare mane onegi loso yorego mabende noketh kod oula. Tunaishi Kenya gani na tunatoa tax? Tumeteseka kwa barabara kwa muda mrefu sana. Pesa ya kaunti ikitengwa ya kutengeneza barabara wanatengeneza, wanafika mahali nafika Kongasisi wanarudi, wanasahau hapa juu. Gari tunasukumanga magari yanalala barabara usiku tukipanda, hakuna mtu, watu wanasukumwa na wheelbarrow kwenda hospitali. Tumetengwa kwa hii kijiji na tuko na kabila yote ambayo wako hapa, na kila miaka ambaye inafanyika hapa hakuna siku sisi tunapatanga msaada ya barabara. Si ni kweli wananchi? Hakuna siku turakita inakuja hapa, lakini kura ikifika wanakuja pale. Wakipata wanaenda. Kusema kweli hata shule sahi walimu waiko. Barabara imeharibika, wanaenda mguu. Sahi ukifita ile Adaminyati barabara imekuwa kama shamba. Walimu wanataka kutoka kwa Ngasisi sababu hata ana manyumba hapa, wanaacha mapikipiki sawa kama imeharibika. Si ati tunakweka hii demonstration juu ati ya ubaya, hapana. Sisi tuko na uzuri tu ya kufanya nini, tutengenezwe na tupate maendeleo. Jodak ma Kajiado wuok oko mar yudo thieth manono ne tuo maduong' mar wang' makinde mathoth loko ji muofu karamotis ne cataract. Kaluwore kod Dr. Belina Koth, jalony e thieth mar wang', tuoni
otelo e piny mangima eloko ji mathoth muofni kendo maromo ji milion 20.5 nitiere kod midhieroni manyalo thiedhi e yor mar bero. Kata bed ni ji mathoth mayudo tuoni gin jomadongo, nyithindo bende nyalo nyuol gi tuoni. Kaluwore gi nonro mar WHO, atamalo 38 mar ji malokore muofu e pacho ka gin mikelo gi tuo mar cataract. Cataract is one of the leading causes of avoidable blindness, so we are here to do surgeries, at least to restore vision to the patients who have blindness due to cataract. So we are targeting to do 40 cataract surgeries for this season, today and tomorrow. So far we've done 16. We'll do a few more, and then the remaining we are planning to finish them tomorrow. Cataract is basically a cloud forming on the lens of the eye, and if it is not removed on time, it can lead to blindness. It's been known to be associated with old age, but again we are seeing cataract even affecting young children, below even 20 years. So, but most of the people who have showed up today are elderly people. Piny owacho mar kaunti ya Migori ka okalo kuom migawo mar pur kod pith ochiwo chiemb rech manengone romo siling milion 2.8 kod nyithi rech maromo 90,000 ma okawo milion 1 ne jopith rech e kaunti ma Migori kiango ne gikawo okang' makama kaka yor ting'o malo pith mar rech e kaunti no ma Migori, kaka Juma leronwa. Nengo mamalo ma chiemb rech kaachiel kod nyithind rech osebedo ka kelo pek mokalo ne jopith rech e kaunti ma Migori. Moko kuom jogo mane odonjo e pith mar rech higni machon ne oseweyo pith mar rech nikech omenda malo madwarore e nyiewo chiemb rech kaachiel kod nyithind rech. Kina gharama sana, lakini uzuri ni kwamba tofauti na kwamba leo tumepeana chakula, tumepanga na tumewezesha wakulima wetu kutengeneza chakula chao hapa. Tumepeana mashini za kuweza kusiaga na kuchanganya chakula. Nyaka sani mana maromo jopith rech 1,700 ema sani pidho rech e kaunti ma Migori. Kwan ma iwacho ni koro osebedore e kinde mar higa achiel mokalo. Jatend migawono ma pith rech e kaunti ma Migori Lucas Musenda mane wuoyo e kinde mane ochiwo chiemb rech mane ongiro milion 2.8 kaachiel kod nyithind rech maromo 90,000 wach ne gikawo okang' machal koda mae mar jolo jopith rech nikech nyaka sani bech chiemb rech kaachiel kod nyithind rech ni malo mokalo. Tuko na fingerlings 97,000 ambazo zimepeanwa leo zikienda kwa dams mbalimbali ambazo zimegharamia karibu shilingi milioni 1, Kenya shillings 1 million. Lakini pia ya pili ni kwamba tuko na chakula. Na chakula hiki kuna lorries 2 hapa worth 2.8 million shillings ambazo zinaenda kupewa wakulima mbalimbali katika kaunti ya Migori. Kwan mathoth mag rech ma ochiw ne jopith rechgi idhi kete yeunigo mane okuny e kaunti ni ma Migori higni mathoth mokalo. Yeunigi oketnegi committees bende dhi rango pith mag rechgo. And as the committee bro chuno nyaka bet transparency wa gim pesa mwayudo wa bro keto nyim alela wapogo downs man indi netimo mana nono dhuke mene mudhe. Koro government marwa no decide ni wadwa empower gi mondo gi make better use of those dams. Tend county ma Migori wacho ne gidhi nyime kod keto kuondego ma inyalo kan rech mondo koro kik kethre ka irito chiro. Bang' ka ji ogolo rechgi, rech kethore zaidi masa matin rech osekethre go ji ne bedo gasara. Maendi governor ong'iyo moneno no koni waketa ne cold storage ne jopith rech kochakore Hispania, Migori, Awendoka, nyaka Rongo. Wadhi keto smart kiosks man gi cold storage kanyo kae kama kuru ka ji ogolo rechgi kata golo mang'eny inyalo kelo kata en gi baraf gi yo manade marito rech ko rech okethre mapiyo. Afya tisani we can't take red meat. We depend on white meat. So wabro pidho rech mang'eny kendo wabro harvest rech kendo gima moro go ahinya ni the ministry mar fishery owacho ni kwa se harvest okwa rech ok bitow.
Kwan mag rech ma igolo kowuok e degnigo ma ipidho rech kata fish ponds e kaunti ni ma Migori nyaka sani romo kilograms 19,500 kod 88 kaluwore kod lipot mogol kod migawo mare e kaunti ma Migori. Jopur e kaunti ma Migori koro jiw mondo kodonji e pith mar rech. George Juma, Ramogi TV, Migori. Father's Day tuna highlight our shabiki MVPs yani mabuda wenye walijituma kishabiki wakawin some good monies na sasa wamesort their families. Nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100 ndio ikafika 1.4. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu ambao nilikuwa nimeuanza. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. This Father's Day, join us in honoring the champions of our homes. Happy Father's Day from Shabiki.com. Bring that back. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Onyikwara Mogajuang maenanko Edi kaka ung'eya mondo yud thuma mar nyathi nyakach kaka skiza tune mari idiyo star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda lunya kama koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nise oganda jo Kenya gimonjo be nigi winjo kuomi. Kai kelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mgajo ng'ato mar rameny piny. Chick bye. Mago mag tuke Junior Starlets jotugo manyiri mahikgi ni piny mar 17 ng'ado tiko mar tuke adhula pinje duto bang' loyo tim mar Burundi gonde 2-0 e alap ma Ulinzi Complex Bure Nairobi. Marion Serens nomiyo Kenya gol mokwongo e dakika mar 14 kapok Valerie Nekesa medo Kenya gol mar 2 e dakika mar 21. Loch mar gonde 2 miyo Kenya loch mar gonde 5-0 e kinde gi tim mar Burundi bang' nyidendi ma Kenya lo Burundi gonde 3-0 e tielo mokwongo mano bagi piny mar Ethiopia. Junior Starlets bedo tim mokwongo pacho ka ng'ado tiko mag tuke pinje duto ma tuke gi biro bagi e piny mar Dominican Republic e dwe mar 10. It's
a blessing from God because this is the first time we are experiencing this, and it's also something big for the country and for us. So we are more motivated to even go and perform better at the World Cup. So this win will be able to tell the other players or teams that it is possible to go to the World Cup, and with proper structures and investment, I believe we can get more teams to go to the World Cup. Doko marach ne klab mar Migori Youth tuke adhula league ma piny mar NSL no dhi nyime bang' wuok amodhino nono gi klab mar Kisumu All Stars e alap ma Migori Stadium. Klepe ariyogo noyudo thuolo mathoth mag loyo, kata kamano ne ok gibidh e thuolo mag loyo. Amodhino weyo Migori e thuolo mar 12 gi points 47 ka Kisumu All Stars nitiere thuolo mar 5 ka odong' mana tuke ariyo to season rumo. E tuke mamoko mag NSL mano obagi kawuono, klab mar Kajiado FC nowuok amodhino nono gi klab mar Vihiga Bullets e alap ma Kibit, ka Mulembe FC nolo klab mar MSC gonde 3-2. Coming to this match, we knew that it will not be easy because they are down there at the relegation zone, and we were there not so long ago, but sisi tulijitoa hapo, so tulijua itakuwa game rahisi. We just knew that it will not be an easy game today. Kulikuwa na intensity, both teams walikuwa na moments, ni chances tu tumeshinda capitalize, but naweza sema tumecreate most of the chances, but game ni game. Ilikuwa inataka sana, but tunashukuru tutakuwa na 2 games bado hatuko poa, but tuna hope the next 2 games tutapata positive result na tutatoka. Hans Becking Gidan Kandruto nobedo joloch kidienje ma kilomita 120 kalore tielo maradek mag piem mondigni mag Loop Safaris Gravel Series mano bagie karito le bunge ma Hell's Gate National Boma mantiere Naivasha. Hans Becking mawuok e piny ma Netherlands notieke thuolo mokwongo e kidienje mar kilomita 120 bang' riembo ndike gi seche 3 dakika 12 gi nyiri 54. Lucas Baum mawuok e piny mar German kaachiel gi Chad Haga mawuok e piny mar Amerika notieke thuolo mar 2 gi 3 kalore. E kidienje mar Wakeni Hadi Nat mawuok e piny mar Ingeresa nobedo jaloch. E kidienje mar kilomita 60 Duncan Ruto notieke thuolo mokwongo kendo kao loch bang' riembo ndike gi seche 2 dakika 23 gi nyiri 1 2.3. Swarby gi Geoffrey Kariuki notieke thuolo mar 2 gi 3 kalore. In the middle of a national park, there's such brutal temperatures, a lot of sand, a lot of steep climbs at the end. So yeah, it was really a unique experience for me. Gravel meaning moving away from the tarmac and getting onto the off-roads. So we had some amazing visitors today going through the Hell's Gate. Wonderful event. So we're looking to see that we get more and more people coming into cycling, not just to compete, but also the enthusiasts. Today was a real family event, and we was really proud to see kids and their moms and their dads come for this event. Gonde ariyo kowuok kuom jotugo Cody Gakpo gi Wout Weghorst no konyo team mar Netherlands loyo team mar Poland gonde 2-1 e tuke